Dipo ni ber ka oganda dok e NHIF machon cha ahero ni isebedo daktari kuom kinde king'iyo kaka ne gik moko ariyogi tiyo SHA kod NHIF. Winjo oganda dong e NHIF kos neno ni SHA ni ema koro olosi mondo oganda oti godo ka wadhi mbele. Ago erokamano. An ka nyocha an an gi nyithindo abich. Ka nyathina achiel ok dhi maber, ok akaw nyathi tawito ka jirani. Nyathi akawo tatere baf kolil taluoke tarwakone law manyien to pod obedo nyathina. An gi pacha NHIF nonego bed ni ikawo iluoko kuonde moko mineno ni richogo iloso to waendelea. Ok aparo ni kelo SHA ni ne nochuno ahinya lakini niwach nene manifesto mar jatelo josiasa bende nigi korgi ok anyal wacho ni an an jasiasa an mana jathieth but gi pacha ka de ni giwinjo to gipenjo de giduoko ji e NHIF niwach NHIF ne en gima ne umo kila ng'ato. To lakini kata gi SHA ni podi kaka gima wacho ni kolose maber mogoye randa ok wabi wite wabro bedo mana e iye kae to walose to obedo gima long'o manyalo konyo jothurwa, onyalo konyo jopiny to onyalo konyo Kenya mangima. Erokamano nya daktari mano kanyo Dr. Omamo Ndai jagoro Rufa e bade ma Kisumu. Erokamano kuom loso thuolo kendo go kodwa.